achiel. To ne jowa ma higgi oseniang', tiende ni higni 60 kadhi nyime, wantiere kod CIC Seniors Plan ma anya Kwaramogi Ajwang' biro bedo jakori e diere mag aheri. CIC nitiere kod okumba maber mabiro konyi e weche mag thieth nyaka mag tuoche tama, kamuting'o nyaka riti pacho e kind weche mamoko. Ponono ni in jakanyo mar riwruok mar Saga kata Sako, Nyakwaramogi Ajwang' wantiere kod Cop Care Medical Cover ma emowinjore kodi kod familia mari. E CIC waneno ni okumba marwa onywako ji duto te. Kik iwe weche mag thieth yudi apoya. Rit ngimani gi nyithindi kowuok e kambi mar okumba mar CIC. Gima daher mondo mi tim Nyakwaramogi Ajwang', adwani mondo mi itim ni ikaw simbi mar ong'we yamo, kaeti ikaw tindiko ote machuok kitiyo kod wach mar medical cover, tiyore namba mar 22471. Yena mondo mi anuo mano. Indiko ni medical cover, tiyore namba mar 22471. E kambi mar CIC en wacho gitimo. Yena mondo mi akawie thuolo ni mondo mi arwak daktari marwa, entiere chuny boma ma Kisumu, obro nyisowa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, en laktar molonye weche mage, kaeto wadonje twak achiel kachiel. Kabende kawuono wadwani wagoye mbaka kotenre kod tuo mar ringa mar remo kata sickle cell. En chandruok mosebedo mang'eny mokalo, kendo wadwani mondo mi kawuono wakole matut wang'i kaka wanyalo konyore. Kamoro amora ma intiere machiegni e chenro mar penj laktar. Daktari, hello, penj laktar. Hello Ruth. Machiegni mokalo, machiegni penj laktar odiechieng' ma kawuono. Moro wanyalo chako kinyisowa nyingi, ni nyingi ng'a, in laktar molonye weche mage, to in wuod kanye? Ruth, erokamano kuom thuolo mimiya ni mondo wawach wach mar sickle cell. Ageno ni wadhi bedo gi conversation maber. An iluonga ni Dr. Bonke Otieno Arunga Makobinjo. Aya Rongo, Migori County, Central Kamagambo. Amor bedo kodika, sani atiyo Kisumu, atiyo hospital milungo ni Kisumu Specialist Hospital. E Kisumu Specialist Hospital kai an general practitioner. Matiende ni kibire hospital ma Kisumu Specialist kanyo, to ane daktari mokwongo ma idhi romo godo. Kaluwore gi kaka wawuoyo gi chandruok ma ingo, anyalo tudi gi daktari molony zaidi chandruok ma ingo kata tuono ma ingo. Koro an general practitioner e Kisumu Specialist Hospital kanyo. Kisumu Specialist Hospital yudore Kisumu Kakamega Road, mane bath ndara kanyo machiegni gi Grand Royal Swiss Hotel. Erokamano. Erokamano nya daktari Amor mokalo, kendo warwaki wang'eyo ni dich, to kata kamano iwacho ni mondo mibi wapuonjre kanyakla ka isironwa kod kambi mar okumba mar CIC. Daktari, kwang'eyo sickle cell kata ringa mar remo, ma en chandruok mang'eny marom nade pachoka ahinya e gwengewa mag Kaluo? Sickle cell en tuo ma wasebedo go e gwengewa ma Kaluo aminya. En chandruok maduong' mogik e Kenya wakae, nikech most importantly ochando nyithindo matindo. Chon kane pok oyudi yath, ne wayudo ni mortality ni malo sana. Nyithindo mang'eny ne ok chop their 5th birthday. Lakini sani wasetemo maber, thieth nitiere yien minyalo mi nyithindo, gi awareness moa raise kaka matimo sani ni nyalo konyo nyithindo yud thieth mapiyo. Mano ose improve our mortality. Sani tinde nyithindo ok tho ahinya kuom sickle cell. Waseyudo ni kata nitiere jok moko manyalo bedo gi sickle cell magidongi magiyud kata nyithindo moko mamekgi. Nyithindo wito ngimagi kapok gichopo higni 5. Kwan mar nyithindo mane wito ngimagi ne ni malo, to kata sani kotende kod chenro kaka mag penj laktar kwani osedok chien. Daher mondo mi koro wadonja ni matut daktari mondo mi pimnwa ni sickle cell en tuo kata ringa mar remo en tuo ma chal nade kata otimo ng'ato nade? Koro sickle cell en tuo mar remo. To tuo mar remo ni en okelo chandruok maduong' mogik kaka muya mar oxygen ringo e remo. Koro adwa ni ket pause kanyo mondo explain ane kaka gini dhi. Muya mar oxygen en muya matiyogo mondo wabed mangima. Koro muya mar oxygen ni kaka odonjo e dendwa, odonjo e dendwa in 3 steps. Koro step mokwongo en wagamo yweyo kaluwore gi umwa kae madhi nyaka lungs.
Koro mano step mokwongo. Step mar ariyo en kaka wanyalo kawo oxygen ni mondo wuog e lungs kae mondo dhi e tissues mag dendwa. Koro kowuok e lungs kae kodhi e tissue mag dendwa e kaka oluwo yo mar red blood cells. Emiluongo ni ringa mar remo kanyo. Lakini kosechopo e tissues to koro red blood cells gi bolo oxygen ni to dhi e fuoni mag del, tissues go, mondo koro tissues go ti kode e yore mopogore opogore mondo omed bedo mangima. Koro tuo mar ringa mar remo ni en okelo chandruok e step mar ariyo ni, e step mar kawo remo kowuok e lungs kae kadhi e fuoni mag del. Omiyo wache ni en tuo mar ringa mar remo. Omiyo remo ok rinj maber kawuok e kar lungs kadhi e fuoni mag del. Kendo onego abed ni a normal person maonge tuo mar sickle cell, red blood cells ge mating'o oxygen gin round in shape. To round in shape no ber nikech omiyo remo wuotho smoothly, ringo smooth e remo kae mondo chop e fuoni mag del. Lakini ka in gi sickle cell disease to red blood cells gi ok gin round, gin shape ma letter C. Jo kisungu luongo ni sickle shaped. Koro ne gineno ni jogo man gi sickle cell red blood cells gi gin sickle shape eka giluongo disease no ni sickle cell disease. Koro ka red blood cells gi gin sickle shaped kamano to koro ok giringe remo ma smooth. Seche moko gi clamp kanyakla kamano. Ka gi clamp kanyakla kamano to koro gimiyo remo ok wuoth maber. To ka remo ok wuoth maber machopo e fuoni mag dendi to koro erokamano ahinya, ileronwa go maber. Fuoni mag dendi to koro dendi ok nyal yudo kaka timo gik moko manyalo miyi bed. Erokamano ahinya. Daktari pimonwa kacha tuo ringa mar remo, opimonwa kacha ni thothne en kaka red blood cells loko kitgi kaeto gilokore ka letter C, kata kaka gino ma ing'ado godo lum waduongo kacha ni ringa. Seche ma oloko shape ne mobedo letter C, ne watiere kod picha moro maber ka ma kapo nono ni red blood cells beyo to giluorore kendo giyom maber. To ka jatuo nitiere kod sickle cell kaka waneno e picha no, to ibro yudo ka koro oloko kite kendo koro chal ka gima ka ringa ming'ado godo lum cha. To daktari pimonwa kacha ni seche ma olokore kama to iyudo ni okonyal ringo mayot e leche. Iyudo gibro makore kaka daktari opimonwa, to seche makore no tiene ni nitiere fuoni mamoko ma ok dhi yudo remo kaka dwarore. Daktari daher mondo mi pimnwa gimomiyo ber kwa create awareness, gimomiyo wago mbakani, gimomiyo dwani oganda wa ong'e wach mar tuo mar sickle cell odiechieng' ma kawuono. Daktari? Okang'eyo ka uwinja to ponono ni winja daktari, de waher mondo mi ipimnwa gimomiyo ni mondo mi oganda mathoth ong'e matut kotenore kod tuo mar ringa mar remo kata sickle cell. De bede ni nitiere nyithindo mang'eny ma pod inyuolo to iyudo ka chandruogni makogi ma ang' no kelnegi chandruok koso. To ponono ni entiere e gwengewa, othoth e gwenge mage, gwenge mag Kaluo, gwenge mag Masawa, koso entiere gwenge machal nade. Daktari yena wadog chien mondo mi wang'iyane ni to ang'o momiyo wa create awareness, ang'o momiyo wapuonjo oganda wa odiechieng' ma kawuono. Nenore ni atiere kod chandruok kod tudruok kod daktari yena mondo mi wakaw yweyo mana matin nono, to seche mwakaw yweyo inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 2360000. Ka entiere kod penjo mora mora mar sickle cell kata ringa mar remo, wabro duogo to daktari biro duoko miyo. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages?
Who do you trust to get you to work, airport, or to that late-night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Royal Mabati Factory Limited yud mwandu wa ginengo mogonyore e uso mar dier higa. Corrugated to kod box profile e nengo mar siling 405 kende mita ka mita. Brick tile e nengo mar siling 482 mita ka mita to kod roman tile e nengo mar siling 517 kende. Bed mus wakel ni mwandu ni nyaka idhudi kamora mora ma intie pachoka. Gochno e namba ma en 0722 638 kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo tuo ringa mar remo kata sickle cell mabende wadwani mondo mi oganda wa obed kod ng'eyo kachiel kod lony ni ponono ni ang'o matimore to nyathi inyalo nyuol kod sickle cell. Kane pok wadhi e yueyo ne wapenjo daktari ni to en ang'o momiyo kawuono wadwani mondo mi oganda wa ong'e mathoth kotenore kod tuo ni. Kae to bende obro pimonwa ni to jomage mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod tuo mar ringa mar remo. Daktari okang'eyo kiwinja machiegni kendo? Ruth anyalo winji koro erokamano. Machiegni kendo daktari wang'iyo kacha jogo manyalo bedo kod thuolo mamalo mar bedo kod tuo mar ringa mar remo kata sickle cell. Yes, koro kaka nwawacho ang'o momiyo watimo awareness makawuono ni. Watimo awareness makawuono ni nikech jolony mathiedho tuoche mag remo gi osewacho ni giseyango ni nitiere thieth mar sickle cell. Koro kwatimo awareness kamano to jogo mantiere gi tuo mar sickle cell nyalo ng'eyo kuma ginyalo yude kony. Kopogore gi mano to tuo mar sickle cell ni osekelo midhiero mathoth e gwenge kaluwore gi pek mar rito jogo man gi tuo mar sickle cell. E gwenge go bende nitiere weche mag akweda moko mamiyo jogo bedo gi luoro kata kaka ginyalo rito jogegi man gi tuo mar sickle cell. Koro kwatimo awareness kamae to miyo jogo man gi sickle cell nyalo yudo konyruok maber kodgi mondo giyud thieth mondo gidag ngima molony kaka jok mamoko. Ma kaponono ni noking'eyo sani thieth nitiere, konyruok nitiere, emomiyo dwaher mondo mi ng'e ni thieth nitiere kokalo chenro mar penj laktar. Daktari pimnwa mana eyo machuok ni to jomage mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod tuo mar sickle cell kata nyithindo ma inyalo nyuol kod tuo mar sickle cell. Gin nyithindo ma oyudore kata onyuol e yore machal nade? Koro sickle cell en tuo moro ma inyuoli godo. Gin tuoche moko ma kizungu waluongo ni congenital diseases. Koro we aler what that means. Koro congenital diseases gin tuoche moko minyuoli godo ma iyudo kapod in ei mamau kapok onyuoli. Koro tuoche gi gin two types. Koro nitiere moko ma gin genetic tiende ni gi pass down from anyuola. Ka anyuola ni go
kata minu kata wuonu nigo inyalo yudo. To nitiere congenital diseases ma kata ka minu onge go kata ka nyuola ni onge go inyalo yudo gi. Koro sickle cell nitiere moko mag e category mar genetic gi. Genetic tiende ni iyude mana ka minu kata wuonu omigo. Makamano jogo mayudo tuo mar sickle cell. Yes. Jogo mayudo tuo mar sickle cell nyaka gi inherit the abnormal gene from both the parents. Matiende niya nyaka mamau gi wuonu bed at risk of sickle cell eka inya yudo sickle cell. Ka one of the parents is normal, doesn't have the affected gene, to kinyal yudo tuono. Inyalo bedo mana carrier. Pimno ni carrier en ang'o daktari? Awinjo kimulo kacha ni inyalo bedo mana carrier. Carrier en ang'o? Carrier en ng'at machal nade? To bende oneno ranyisi mag sickle cell koso onyalo chwale kapono ni ang'o motimore ne nyathine kata ne nyikwaye? We atemane kanyalo lero wach par genetics ni mondo wane ka wanyalo understand carrier tiende nang'o. Koro tuoche mar genetics gi ka gibedo inherited igolo gi kuom jonyuol ni. Tiende ni iyudo gi mana ka wuonu omiyi part of the abnormal gene kata minu omiyi part of the abnormal gene. Both of them have to give you the abnormal gene. But seche moko nikech en a game of chance, eneno kata ka wuonu en carrier to minu en carrier, nitiere nyithindo moko manyalo wuok ka onge tuo mar sickle cell. Matiende ni ikawo one normal gene from one parent, lakini parent machielo omiyi the abnormal gene. Koro because you have inherited both and one of them an abnormal gene, iluongi ni in carrier. Ok inyal bedo gi sickle cell. Ibedo gi sickle cell mana ki yudo both abnormal genes from both the parents. Wantiere kod picha moro ka daktari, ok ang'eyo ni picha ni idwa ni mondo mi wapuonjre godo ang'o nikech kanene to chal picha mar jonyuol kaito gi jonyuol mantiere kod chandruok mar sickle cell, thuolo mar yudo nyithindo mantiere kod sickle cell kata thuolo mar yudo nyathi maonge kod sickle cell kata yudo kod gitiere kod sickle cell. Daktari, picha ni idwa ni wapuonjre godo ang'o? Aneno 25% kod 50%, kwata malo 25, kwanda tamalo 25 kod kwanda tamalo 50. Ma en ang'o? Kwano mane madhi nyime ka ni wacho ni en kwano moro ka pimnwa go mana matino. Kwano mar genetics ni en a bit complex, but picha mi inyiso no en the most common. Koro the most common en ni yudo ka one parent en carrier, parent machielo en carrier. Carrier tiende niya genes maloso tuo mar sickle cell ni, each parent has two. Koro one nyalo bedo normal, machielo en bedo abnormal. Koro parents go ka gi one abnormal gi one normal ok gin gi sickle cell disease, gin gi sickle cell carriers. Lakini ka gi nyuolo nyithindo to each parent dhi miyo nyathi achiel a gene. Koro ineno kaka picha ma inyiso wa kanyo no, awach ni miyo omiyo nyathine one normal gene to wuon omiyo nyathine one abnormal gene. Koro nyathino dhi bedo gi normal gene and abnormal gene, matiende ni mano carrier. To carrier no en 50% nikech the combinations, king'iyo the combinations minyalo miyo ng'ato kanyo en 4 possible combinations. Either parent achielo miyi normal gene, parent machielo miyi abnormal gene, and then mano bedo 50%. Lakini kaka parent achielo miyi gene ma abnormal, machielo chako miyi gene ma abnormal, tidhi bedo gi sickle cell. Kanyo e 25% mokwongo no. And then koro inyalo inherit normal gene from each parent. Kata ka gin carriers kamano, mama nyalo miyi normal gene, baba nyalo miyi normal gene, asto ibedo gi ni onge sickle cell. Mano be 25% mogik. Matiende niya ka tuoche mag genetics gi gin kaka playing dice. Gin a game of chance. Koro kata parents gin carriers kamano, there is a possibility ni
nyathingi nyalo bedo maonge sickle cell, mano 20%, 25%. And then there's also a possibility ni nyathi ma ginyuolono nya bedo gi sickle cell, mano another 25%. And then the 50% and possibility ni nyithindo ma ginyuologo nyalo bedo carriers. Yeah. Koro based on picha no, okay, not automatic ni ka jonyuol ni gin carriers tidhi bedo gi sickle cell. It's just a game of chance. Any 25% you will get sickle cell disease. En a game of chance, en kwano mabende genetics tugo godo ka makapo nono ni in janyuol in ngama miyo kachiel kod ngama wuoro un carriers, thuolo nitere malo mokalo no nyalo nyuolo nyathi achiel mantiere kod sickle cell, unyalo nyuolo nyathi achiel maonge kod sickle cell, bende unyalo nyuolo nyathi ma en carrier. Mano e gima daktari pimonwa kacha, to wachonwa kacha ni en thuolo ma kwanda tamalo 25, kwanda tamalo 25 kod kwanda tamalo 50. Daktari pimnwa ni seche ma ng'ato pok odonje keny kata seche ma ng'ato pok oneno ni mondo mi gibed, jomoko pok oneno ni gibed gi nyithindo, ginyalo fwenyo nade ni gin carriers kata gin sicklers mondo mi kik ginyuol nyathi manyalo bedo kod sickle cell kwanda tamalo 25 ma waneno e pichani. Koro seche mathoth jogo ma gin carriers ok ginyal ng'eyo ni gin gi tuo mar sickle cell. Lakini nitiere jok moko manyalo ng'eyo, nitiere conditions manyalo miyo kata jogo ma gin carriers one ka gin gi signs moko e dendgi. Jogo ma gin carriers ginyalo ng'eyo ni gin gi tuo mar sickle cell ka gin e conditions kaka mamiyo kiwango mar oxygen tin e dendgi, ka gin dehydrated matiende ni kiwango mar pi e dendgi ni piny, ginyalo present gi symptoms machalo kaka ng'ani gi sickle cell. Lakini routinely ji ok nyal ng'eyo. Emomiyo wawacho ni kaluwore gi awareness mwa create kani, kapok ji ochako dak mar bedo gi nyithindo, onego ging'i kaka ginyalo timo screening mondo omigi information, genetic information mamiyo kaka ginyalo ng'eyo ka giyudo nyithindo man gi sickle cell kata ka gin clean gionge the abnormal hemoglobin manya kelo sickle cell. Koro it is important ni jok ma dhi unganisha maisha gi e yo mar yudo nyithindo mondo ng'e ka be gin carriers kata ok gin carriers, and ka gin carriers to nego ging'e ni gin gi 25% yudo nyathi man gi sickle cell mondo ging'e kaka ginyalo yudo thieth mapiyo. Ero kamane nya daktari chendo en penj laktar kendo wang'eyo tuo mar ringa mar remo kata sickle cell ka penj laktari kelonwa kod CIC group kama wacho ni ngimani en mwanduni e kambi mar okumba mar CIC wantiere kod yie ni okang' mora mar ngimani dwaro thieth makare ne in kachiel kod anyuola mari. Kambi mar okumba mar CIC Medisure Plan biro miyo okumba mochwiny mar rito ngimani kowuok e chenro mag thieth ma idhi to idok pacho kata thieth ma ininde od thieth, klinik mag mine mapek, thieth mag lak, mag wang' nyaka chudo ne chenro mag liel. CIC bende biro ngesi okumba mar higa achiel mariti ponono ni iyudo masira maonge chudo mora mar omenda manyalo romo siling milion 1. To ne jowa ma higi oseniang' tiende ni higni 60 kadhi nyime, chenro mar seniors Mediplan dhi bedo jakori e higni mag aheri. CIC nitiere kod okumba maber mabiro konyi e thieth nyaka mag tuoche tama kamoting'o nyaka riti pacho e kind weche mamoko. To ponono ni in jakanyo mar riwruok mar Saga kata Sako, CIC Copcare Medical Cover emomijore kodi kachiel kod familia mari. E CIC waneno ni okumba marwa onywako ji duto te, kik iwe weche mag thieth yudi apoya. Rit ngima nyithindi kawuono kod okumba mar thieth mar CIC. Gima daher mondo mitim seche ma pod wantiere chenro mar penj laktar ka ni kaw simbi mar ong'we yamo kaeto ioro ote machuok kitiyo kod wach mar medical cover. Oyot mokalo, kaw simbi katindiko ni medical cover katiore namba mar 22471. E CIC en wacho kod timo. Yeno wakaw yoyo nyakwara mugia juwang' waboduogo bang' thuolo machuok wabodhi nyime kod daktari kato bende wabong'yo moko kuom penjo ma iseoro kokalo yor SMS mabende en 2295 kata 236000 mondo mi wapenj laktar kanyakla. Daktari waduogo bang' thuolo machuok mondo mi wadhi nyime kod twakwa makawuono. Erokamano.
I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Miss Niti Juneja, will you marry me? Ritane Martin. Mokongo intang na ne suchi. Jatelo iningeni. Anadona no suchi ngama dwari warus. Giniti Juneja ni winja. TikTok nego okuodo. En kod teko nyadiriyo enego kuodo, kute, lwang'ni, kikune kind kute mamoko. Limagrovet mantie machiegni kodi kasto penj yath mar TikTok 550 EC mondo chieg magi kod jamni odag e ngima makare kendo mi yuto mamalo. Osho, we grow with you. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimono kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Chonga gilo, emo miachano kama. Chonga, emo semia sudo nyime. Chonga gilo, emo miachano kama. Chonga, emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari, D star 860 star 418 hash. Ramogi TV en od jower duto. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparoni ne en mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch. Ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi, Tom okawie thuolo ni mondo tano pinyni kaluwore gi mwaseneno kuno. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot ochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa 3 otieno mana Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala.
akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diam wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kinen matagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Alea en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod jaelieta, tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo tuo mar ringa mar remo kata sickle cell. Wantiere kod penjo mang'eny mokalo kama daher mondo mi daktari okonywa duoko kendo mondo mi okonywa ng'eyo matut kotenre kod chandruogni. Daktari okang'eyo kiwinja maber mondo mi ami moko kuom ote ma oganda wa penjo mondo mi imed lero negi kotenre kod tuo mar sickle cell. Iwinja koso? Awinji maber Ruth, wanyalo dhi mbele. Erokamano ahinya. Ayudo te machielo ka amawachona kacha ni penj na laktar ni entiere kod watne mantiere kod sickle cell. To thothne iyudo ka fuoni ne tiende ni lwetene kachiel koda ka tiende ne kuot kendo ok odong e yo makare. Owacho kacha ni stunted growth. Owacho kacha ni ere kaka ng'ato nyalo konyo gik makamagi. Iluonge kacha ni ok owachonwa nyinge daktari. All right, Ruth, awinjo penjo ma ipenja no. Stunted growth kata wounds maji bedogo kanigi sickle cell gin very common, especially ka tuo mar sickle cell no ok othiedh maber. Gima miyo gibedoga gi stunted growth kata gi wounds ma ok heal en ni kaka nwawacho cha ni ka red blood cells gi gin sickle cell gi clump together koro remo ok wuoth maber e dendi. Koro ka remo ok wuoth maber e dendi, nitiere fuoneni mag dendi ma ok yud remo
to ka ok giyud remo to ok giyud oxygen. To koro ka ok giyud oxygen to ok inyal dongo maber. Ok inyal yudo oxygen mamiyo fuonenigo dongo maber omedi ngima. Kaka inyalo timo mano en yudo yath manyalo reduce clumping together mar sickle cell go. Kaka nowacho kane wachako show, nitiere yedhe ma osebedo ka konyo ji, ma osebedo ka reduce mortality, ma osebedo ka konyo nyithindowa. Koro ka iyudo yedhe go e osiptal, to nyalo konyo mondo nyathi omed grow maber. Emomiyo wa recommend ni nyithindo med dhi check up, gibed followed up, ka daktari ondiko ni yath mondo itigo, titiyogo. Ang'eyo ni seche moko tiyo gi yath nyalo bedo chandruok kuomwa nikech nitie yedhe moko ma itiyogo pile pile. Lakini tiyo kodgi pile pile kamano ema konyowa mondo kik wabed gi chandruok gi. Mag growth problems gi wound problems. Line bende waseyawo mar simu ka nitiere kod penjo, inyalo go simu mondo mi penj laktar. Wantiere kod namba ma bende waseketo e screen. Olero maber mokalo momiyo thirno kata dongo mok dhi kare nikech kuonde mamoko e del ok yud remo maber, koro ok giyud oxygen, koro ok giyud madini, ok gidonge yo makare. Daktari, penjo moro wuok na kuom Brenda. Brenda wacho na kacha ni owuok Rodi Kopany. Openjo laktar ni gintiere kod nyathi ma nitiere kod sickle cell to sani en jahigni 20. Koro ogore piny odiechieng' onyalo podho kata didek. Onyalo gore piny kata didek. Pache lal ma ola kata ool pi kama oninde. Koro gima chando mano ni to itimo nang'o. Kapok idwoko mano daktari, yena mondo mi akawie simb Morris. Morris, hello, penj laktar. Rusan Morris chieng' kani dala ma Juja. Machiegni. Hello. Machiegni wawinji. Apenjo ni ya kuhusu tuo mar sickle cell. Tuono be kaka nitie kaka inyalo thiedhe, to kinyalo thiedhe ere osuptande mithiedhe e Kenya kae, nikech wan gi jatuo mosechando kago tuo itere osuptal to ithiedhe tuo ok dog chien to kidonda ber wa kidonda mok changi. Wasedhi nyaka Kenyatta, Thika, kila mahali wasetemo wuotho to koro sani en gima higni 16 hivi. Koro kang'e ni kanyo inyalo thiedhe e Kenya kama ber. Kata skul ok odhi skul sama tineni ot to kidonda gin kidonda mok changi. Doka matin chien ni kendo ka gimoro gwaro kendo chak racha. Koro kang'e kama inyalo thiedhe e Kenya kama ber. Erokamano ahinya. Daktari, ageno ni winjo penjo no en weche mag thieth, opimo no nyaka siptande mosedhiye to wacho ni inyalo thiedhe kanye, tinyalo thiedhe nang'o mondo mi nyathi odhi maber. Tapani waboriwe kod simu mar Brenda mowuok Rodi Kopany mar watne mantiere kod higni 21 to ntiere kod sickle cell ochopo kama koro ogore piny daktari. Ruth, we wachak gi penjo mar Brenda. Mar watne ma nigi chandruok mar gore piny no mos sana kuom familia no. Complications mag sickle cell ang'eni nwadhi wacho wechego. One of the complications en ni onyalo affect brain. To kaka wawacho ni sickle cells go clump together mondo fuoneni mag dendi ok yud oxygen, mano kotimore brain tinyalo yudo gimiluongo ni stroke. Nikech parts of the brain sechego koro ok yud oxygen, ok yud remo. Koro ka in gi chandruok mora mora ma affect part mar brain ni no, tinyalo chako bedo gi tuoche mag brain kaka joma riere, kaka joma pachgi lal, kaka seche moko nyalo ni jogo parts of their body gin weak, ok ginyal wuotho, seche moko ok ginyal wuoyo, ok ginen maber. Koro sickle cell nyalo affect parts of the body kamora mora, lakini ka gi affect brain to ichako bedo gi shida mag kamago. Koro kaka inyalo konyo mano en idhi hospital nikech mano en complication mar sickle cell. Koro kidhi hospital to wa identify ni mano e complication mosebedo, wami yien moko manyalo konyo mondo koro parts of the brain go kapo gibedo affected kabisa tinyalo mi yath mondo gibed reversed. Lakini nitiere yedhe moko manyalo konyo kata joma nigi convulsions go, tuo mar ndulme go, kata nitiere kony minyalo mi jogo ma osebedo gi shida moko mag dendi kamano. Wantiere kod penjo machielo, daktari owacho kacha ni en gi nyathi mantiere kod tuo ni. Iluonge kacha ni Amy, wacha kod mar Emily. Amy kowuok Kisumu wacho kacha ni en jahigni 16, en sikla
to thothne entiere kod rem mang'eny e dende. Daktari, pimnwa mana matin ni rem ni thothne obiro ka ang'o motimore kod cells mag remo ma gin mantiere kod chandruok ni. To nyalo timo nang'o kata doko no muonyo yath mondo mi o control kata oyud kako nyalo duoko rem ni chien, kech wacho ni en rem matamre gi nono. Kapok aduoko mano tanyalo duoko penjo mar jawinjowa moro mano penjo kuma wanyalo yude thieth cha. Nitiere jawinjowa mane penjo kabe sickle cell nigi thieth. Kuom sani thieth manyalo reverse sickle cell, makiwa sickle cell, en mar loko ndhudho gi kizungu waluongo ni bone marrow transplant. Lakini nikech en thieth moro ma ok en established sana e Kenya wakae pod ok wanyalo yudo centers manyalo time mapiyo piyo. Alafu loko ndhudho be en costly. Most people moya e Kenya wakae dhi yudo mana thieth go hospitale maoko countries machielo. Lakini ang'eni government through Ministry of Health timo matek mondo wayud thiedhe mag bone marrow transplants in the country mondo gibed affordable to everyone. Koro kuom sani bone marrow transplant loko ndhudho no ema nyalo kiwa sickle cell. Lakini kopogore gi mano thieth mimiyo ga ji ka gin mana mag gayo symptoms. Koro gayo symptoms en kaka ka in gi rem, kaka jawinjo wa moro osepenjo ni en gi ng'at mawinjo rem. Koro rem makinde ka kinde en one of the major symptoms mag sickle cell. Ema mi yudo ka gitiyo gi yedhe mag rem. Nitie jok moko matiyo gi yedhe ma very strong mwaluongo ni opioids, manyalo kata miyo gi risk mar addiction gi other complications. But nyaka giti gi yedhe go mondo oduok rem piny. Gin ga gi rem ma jok ma onge sickle cell ok nyal understand. Thieth moko en kaka remo ni piny. Ka remo ni piny, nitiere jok ma rembgi ni piny timedo gi ga remo. Koro most of the treatment kopogore gi loko ndhudho en mag gayo symptoms mondo jogo manigi sickle cell obed gi ngima maber. Lakini thiedhe go ok nyal reverse the disease. Nitie moko mabedo tested in other countries kaka gene editing. Lakini gene editing nikech mae no wacho ni sickle cell en tuo mar genetics. Gene editing pok ochopo e pinywa mar Kenya kae. Koro magi yudo mana e countries maoko. Erokamano ahinya, wang'iyo complications kata tuoche midhierni maluwore kotenore kod chandruok mar sickle cell. Daktari opimonwa kata ni nok mar remo nikech cells ka ok gibeyo koro githo piyo, del gologi piyo, koro jatuo nyalo bedo kod nok mar remo. Daktari opimonwa kata ni weche mag obwongo, goruok piny nyalo bedo ka koro chandruok ochopo nyaka e obwongo. Daktari opimonwa kata ni en rem matamre gi nono, to en mana ni thieth malong'o to onge ma inyalo tieke godo, mak mana ni nitiere yedhe mabro gaye. To ponono ni remo bende odok piny, ibro dwani mondo omed jatuo remo. Daktari, gi kama wantiere ni daher mondo mwang'e ni kaka wanyalo rito kata konyo oganda mantiere kod sickle cell e ngima ma pile ka pile. En ang'o gang'o monego bed ni timo mondo mi ngimagi obed mayot kata koko bedo mayot ahinya? Gido machando jogo manigi tuo mar sickle cell ahinya en rem. Mano ema affects their quality of life. Gin gi rem ing'eni ginyalo bedo gi rem mang'eny pile kamano, to jogo maonge gi sickle cell ok nyal understand the level of pain. Jatuo na moro ne explain na kaka pain mar sickle cell chalo. To nowacho ni pain no chal ka ng'ama okawo chupa mar kiyo to oswago. Aso koro okete rembi ema koro luo rembi kamano. Mano en very serious type of pain. Ema giwinjo pile. Koro kaka wanyalo konyo jogi, first of all, en ni ka ng'ato nigi rem, to wa try our best mondo gibed out of pain. Imiyogi the best pain medication around. Inyalo nyiewnegi the best pain medication. The pain should not be ignored at the expense of gik machielo kaka side effects kaka addiction and all that. Nikech seche moko rem no ng'eny ma
controlling pain no outweigh the other things. And then another way mwanyalo konyo gigo en ni nyithindo manigi sickle cell ok gidong maber kaka nyithindo moko ka ok giluwo thieth maber. To lakini gin nyithindo, koro wan joma dongo ka wase identify ni nitie nyithindo manigi sickle cell to wamiyo gi support manyalo konyogi. Ka osechopo chieng' mar dhi osiptal to watero gi clinic, kata ka gidhi maber to watero gi regular check-up, ka laktar prescribe yath to wamiyo gi yedhe gi pile pile mondo wakonygi mondo kik gibed gi complications gi. Aneno ni kamane kaka wanyalo konyo jogi man gi tuo mar sickle cell. Akwayo ni mondo mi waduoke picha ma nyiso kaka remo ringe del kachiel kod remo mag ntiere kod tuo kata chandruok mar sickle cell. Daktari ni pimonwa kacha ni seche mar remo gi kata red cells gi chal kama to gidhi gimakore makelo rem mang'eny mokalo. Ipimonwa kaka wanyalo gayo rem, ipimonwa kaka wanyalo keto ngima bedo ma nitiere kod rem matin. To seche ma remo gi omakore magi clamp kaka ni wachocha, en ang'o minyalo tim mondo mi giwere, mondo mi giringi e leche kaka dwarore, mondo mi gichop kuonde mopogore opogore, nikech ponono ni ok gichopo kuonde mopogore opogore ema ang' no mi ng'ato bedo kod fuoni kata kidienje moko mag del manyalo tho nikech remo ok chop kaka dwarore. Itimo nang'o mondo mi remo ka cells ka owere, remo ni oflow ma smooth kaka nyalore? Koro erokamano kuom penjo no Ruth. Kaka wanyalo miyo remo oring maber e dend dhano. Watime in two ways. Ntiere moko mwatimo in the emergency situation, and ntiere moko mwatimo continuously kaka jidhi dala. Koro ka ng'ato biro gi emergency e hospital, ineno most of the time imedo giga pi. Medo giga pi no miyo mondo rem gi bedo maliw matin mondo koro remo wuoth maber e dendgi. Mano e kaka itimo ka ng'ato biro gi crisis no e hospital. Imedo gi pi maber mondo rem gi owuoth maber e dendgi. Lakini ka gisedhi dala, nitiere yedhe moko mimiyogi. Ang'eni moko jogo manigi jotuo mag sickle cell kata jogo manigi sickle cell ong'e yath miluongo ni hydroxyurea. Hydroxyurea en yath maber sana kuom jogo manigi sickle cell. Otimo gik mopogore opogore, to one of the things motimo en ni reduce the number of cells moko manyalo clamp together go. Koro en one of the yedhe moko ma jo sickle cell tiyogo pile pile. Ema jok moko nya bedo gi samuoyo tiyogo nikech seche moko muonyo yath tek. Lakini tiyo gi yedhe gi kaka daktari onyisi nyalo konyo reduce clamping together. Koro kaka jidhi dala, ka ji odhi dala kowuok e osiptal, nitie yedhe ma laktar ndiko ni kaka hydroxyurea manyalo konyo prevent clamping together nikech reduce the number of those cells ma clamp. Lakini kot otimore ni crisis no maki biro hospital, to koro wanyalo medi pi mondo med remo maliw. Ka in gi kiwango remo matin kaka anemia, wanyalo medi remo and then wami yadh mondo koro okony kamano. Daktari, ponono ni ng'ato dwa tudore kodi tinyalo yudi kanye? Namba mar simu kinyalo miyo bende wanyalo duoko erokamano mondo mi twak mar tuo mar ringa mar remo ni wagole e studio to wakele oko kono mondo mi oganda wa oyud konyruok. Erokamano Ruth, kaka nawacho sani atiyo Kisumu Specialist Hospital. Koro kibiro Kisumu Specialist Hospital tinyalo yudowa. An achiel kuom dakteche midhi yudo mokwongo kanyo. Kini kidwaro tudona wache simu 0729260501. Erokamano nya daktari, waduoko ni erokamano makende kuom kawo thuolo mibiro ipuonjo oganda wa kotenore kod tuo mar ringa mar remo kata sickle cell. Waduoko erokamano makende. Owacho kacha ni kaponono ni in janyuol ber king'eyo chal ni inyalo bedo carrier kata inyalo bedo ni in sickler, iseng'eyo ga ni nitiere kod sickle cell. Koro kapok uyudo nyithindo to nyaka utim nonro matut to nyalo timo nang'o mondo mi kik nyuol nyithindo kod sickle cell. Nyakwara Mugia Jwang' yena mondo mi aduok ni erokamano makende kuom bedo kod itwak makawuono. Ne director na Bob Wafula, ne producer na Pape Chokoth, ne oganda wa mantiere studio kama ochung' kor kataya kachiel koda kaduol. Aduoko nu erokamano makende. To kiko beda mbaka wayud kaka wanyalo puonjore ne jogo mantiere kod tuo mar sickle cell. Wabed machiegni kod lakteche mondo mi yud kaka ngimani nyalo bedo makare nikech ngima en mwandu. Ani luonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo oriti masani.
Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. E chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija janding opanga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen sa 3 otieno mana e Ramogi TV. Teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka mora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso sa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages?
Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.